Nitie gik moko nego wawe osiepwa ni wuondgo jopiny. Kech koro wuoya winjo pache. But wawe keto ni wadarodha wacho, wachuru gima timore e Luoland. Namba achiel, Orengo en governor. Governor marito county. For example, kowuok Siaya kodonjo Kisumu, nyaka bed ni governor mawadgi miluongo ni Nyong'o ng'eyo ni Orengo biro. Mano nyaka wawinjre nikech jogi karingo gi flag kowuok Kisumu, kowuok Siaya kobiro Kisumu, kodhi timo ang'o? Kobiro timo any activity within Kisumu county, nyaka bed ni governor wadgi otimo ang'o, ong'eyo. Nikech kano ringo gi flag, sheria wacho niya, ka in ker kidonje piny machielo tilowa your flag, kore kikawi gi ker ma piny cha, kore ka wuotho kodi. Ma Orengo manowuok Siaya, okalo Kisumu, okalo Homa Bay, modonjo Mbita. Ok mana entiere. Ok kata governor ni ong'eyo. Then awinjo ka giwacho ni mama wange mnyoro ji. Ing'eni onge kama ginyalo wacho ne jopiny ni adier wanga no bede meeting moro ji mondo dhi otong' ji kanyo. Mano miriambo namba achiel makwero osiepa ni kobiri TV to wach gik madieri. Namba ariyo, onge kama Daktari Oburu Elisha Bok. Sama an governor. In governor ya wadwa. Abiro loso oganda miluongo ni joluo mowacho ni oriworegi. To tamruok kata oganda na biro tami ni kik iwuoka. Tibiro loso gi jaluo. Ma bende nyiso riwruok mar joluo. Ma wawuoye kawuono ni. Akoni gimomiyo Giraila ni nyalo timore. Joluo en gimoro adi. Sami biro gi weche madwa sako itgi. Ma ok gima ging'eyo ma wasedongo kwa ng'eyo. Donge gibiro kwedi. Nikech samoro in mibiro gi weche mag pogruok. To jaluo ok dwa pogore. Waya modi matin atieki. Namba ariyo, adwa na wachne. Daktari Oburu Odinga poko wacho ni noolo were gi odien. Keche ine miwacho nyaka ka chiko ita. Owacho ni en gik milaro to kotimang'. To ka diponi ema nyalo pogo joluo to nyalo timang'. Lakini bang'e ochako wacho ni ng'ama biro ka pogo joluo to kotimang'. Ok oyiego. Nyiso ni ang'o? Ka wabiro kore laro leadership mar chama. Mane ka koro daktari nyalo weni. To podo nyalo weni to dhi oko mondo riwo oganda luo bed gimoro adi. E resolution mawinjo ko wacho ni asomo gi gin 7 point resolution. Jo ODM wacho maler kata oganda luo make declaration kawuono ka gin Kirembe. Gi wacho ni namba achiel, onge negotiations minyalo tim out of ODM. Mane gima ne ni resolution. Gi wacho ni ODM party gi en adiwa achiel ma en ODM. Namba ariyo, ne giria farm ni Daktari Oburu Odinga ene party leader mar chama. Namba 4, jogi owacho maler niya, they are committed working with the broad base kama baba nowewa. To giwacho niya, gibiro negotiate serikal nikech any political party, bati atika tieka, any political party molose Kenya ka, ilose with the aim of forming a government. Wasegore ne Kenya moromo. It is high time makuru wan be wane serikanda ni. Kama wantiere ni, waikore mar golo ng'atwa ne 2032. But